bati machiegni. Romo mane otim kod jatend piny Kenya. Romo mane watimo kod jatend piny Kenya en mar dongruok. Mano e duoko ma jood bura ochiko mano timo limbe kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto owacho. Romo no koro duond bura mar ODM wacho ni en mar andhoga ne jogo mane oyierogi. Chris Owino nigi ler mar wachno kaka ne weche chalo. Kaluwore kod ler mochwal kod kar jot maduong' mar jatend piny Kenya, romo makamano ne en mar twak ewi chenro mag dongruok mane jatend piny Kenya William Ruto singo e kinde mane otimo limbe mare e kauntis ma Siaya, Kisumu, kanyakla kod Homa Bay dwe mokalo. Wach makamano bende ne osir lwedo kod moko kuom jood bura makaluo mane oyuore romono. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda ne olero ni romono ne en mana mar dongruok mane jatend piny otimo kaluo. President neno lemo Nyanza dwe mokalo e wawuoyo kode kaka jomotelo ne ogandawa mane wawinjore ni nitie gik ma orwako nobro konyo mondo otimre Nyanza. So wan luongwa ma mondo mi wadogi wacheka ne to gige chopo kanye to chenro mag gichal nadi. Nikech nitie paro moro ma jomoko ne nigo ni kan moro nikech wach mag gik madhi mbele mag siasa gi nyalo duodo weche mane mawa manwapango mag dongruok. President awaromo go monyiso maber ni onge gimoro amora mobro dok ni chien nikech gimwadhi ni ok en wach mar siasa, en wach mar dongruok ma en owuon noseyie nobro timo nono. So wawinjore kendo juma manyien wabro chako bedo kod schedule ma ministers mage bro chako limo mabradi gi condition the situation magintiere ma mondo mi onwang' ni sama bro tim budget madonje budget bro rwaki to manyalo timore kata ka budget no podi bende bro chake. E mbui mare mar Twitter, jaod bura malang'ata Felix Odiwuor oyango ni romo e kar jot maduong' mar jatend piny ne en mana mar luwo chenro mag dongruok e kaka gedo mag ute ma nengogi oywe e kar jot ma High Rise e kar chung' od bura mare. E mbui mare mar tudruok, jatend piny William Ruto wacho ni jotelo nyaka ti kanyakla e kaka yoriwo jopiny e nyayo dongruok kaachiel kod rakruok kod midhiero mokwako jopiny. Matimore kata odoko ni duond bura mar ODM kokalo kuom direkta mar tudruok Philip Etale ma okwedo romo makamano ka opime kod ndhogo kenge mag Azimio makedo ne midhiero mokwako jopiny. An wach maandamani party to konego bed ne wadonje party nigi lengo negi program mage. And sani party wa in opposition. Opposition nitiere kaka tiyo gi sirkal. Wachwa en ni ok wadwar ni wadong' chien e dongruok nikech kama siasa oketo aye. Mane garanti mane wadwaro kuom president to miyowa ni gige maendeleo, gige mag dongruok makorwa biro dhi mbele whether gige siasa go nitie or not. Nikech sasa ma jidhi e yiero nyaka bedi ng'ama oyombo kod ng'ama odong'. Wan kawuono nok wadhi e wach mar siasa. Okay. Wan ne wadhi e weche mag follow up of issues man waketo ndalo mag development. Next week ubro neno ka kendo pod wachako medo koro wachako luwogi from the ministries. Okay. Ka waluwo ni mondo gik manotimore ka mondo yudi. Mwayudo wabro kawo wadhi godo ni our colleagues nyaka wabed gi trust amongst each other. Ka in gadieri gi ng'ama udak go kata en mana madam kaka an gi nyalego ko un gadieri kata wuok manodhi e chiro kuduogo saa 4 aonge gi problem nikech ang'e kaka wadak. Kuseyiero jotelo and you trust gi leadership, wan ok wanyal bet trade the course. In fact the biggest course en course mar jowaka. Kata obedo ni ogai mar ODM Raila Odinga ne olando ni okoyango jatend piny kanyakla kod jogo moyiere apisi, governors mag ODM to osebedo ka timo romo kod jotend migepe mopogore opogore e piny owacho mar Kenya Kwanza, rombe ma ODM pok olose. Ma koro kelo penjo maduong'. Dibed ni nitiere barruok e ODM? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa Ramogi sigana